Nyuol bende ong'e gima grade 10 en, bende ging'ere mana pathways ne ginang'o. Nikech nitiere sigana mopogore opogore kaka TV mar Ramogi wasetimo. Winjo ka janyuol wacho ni anto nyathina adamano ne odhi mana Kisumu Boys kacha. Kisumu Boys te mang'e ni timoga maber. Bende jonyuol ong'e ni grade 10 ni en ang'o? Korka kore. Ing'e ni jonyuol to onego bed ni gi thuolo mar penjo gini stage ka stage ma nyithindo some. To wasebedo kwa biro kata Ramogi kaendi ka wawacho ni yawa ere ng'ama onego bed ni communicate policy mar sirikal to kendo ng'ama explain policy mar sirikal. Kata mana jopuonj go iyudo ni jopuonj go endo be pod nyiso mana jonyuol ni nyithindo timo maber. En odhi e STEM. Mano jopuonj manie comprehensive school. Gima nie STEM no jopuonj manie comprehensive school be ok ong'eyo details manie kanyo. Emomiyo awacho ni wan gi midhiero mang'eny nyiso jonyuol gima onego bed ni timo. Government bende ong'eyo very well ni jonyuol ok gin the same level of understanding. Yes, nitie jonyuol ma jopuonj, nitie jonyuol ma dakteche, moko nitiere ma lawyers, moko be nitie ma members of parliament, kata mantiere kata matiyo e bank, kata matiyo e media ka un unyalo bende upenjo pile kendo ung'eyo. To koro janyuol ma a peasant farmer to koro ere kaka kata ipimo ne grade 10 no ok understand. En ong'e ni nyathi onego bed ni bedo daktari, ong'e ni nyathina ni endo no bedo lawyer, en odwa bedo japuonj. Kata nyithindo ka dhi e grade 1, what would you want to be? I would want to be a lawyer, a doctor, a nurse and so on. Koro mano e gima janyuol ong'eyo. Emomiyo gi associate Kisumu Boys no ni ema timonegi maber. Nikech e gwengi nyithindo mosedhi e Kisumu Boys nitie engineers mang'eny. To en nochoko mana nyathine mobed engineer ka wuod joka ng'ane. To koro sani endi Kisumu Boys nigi pathways 4. Koro pathways 4 gi nyathine nyalo wuok kanyo ka ok odhi obedo daktari. Mamano biro disappoint kacha. Nikech nyathine ni Kisumu Boys to dhi wuok kata mana gi sport science. Nikech mano pathway ma bende nitiere Kisumu Boys. Kok kamano to dhi wuok kanyo ka en ng'ama timo science. Mano puro biro gole matere engineering course kata nyalo tere medicine. Yes. Nikech gima jonyuol kia, nikech ing'e ni 844 bedo phased out nikech odong'